MCA ma West Kasipul Vikins Bondo chwalo report ka obila ma Kilimani Nairobi bang' kanyo monje gi jonjore manyomanre gi magina e kar dak ma Jamhuri e kaunti ma Nairobi otieno manyoro kendo weye kod hinyruok. Bondo lero ni jonjore go mapoko yangi no monje kain kanyakla gi osiepene oyango ni nyo puso moringo kata kamano nyo gibae kod magina. Osiepene to lero ni nyo ma mwanduge obila ma Okwach Kich ochopo nyaka e kar monjno kendo chako timo nonro margi ewi monj makamano. Wuok ka wadok kuonde ma wadake ka chopo e gate ni nikech naluongo gari ma idho kora adhi kawe gate ka chopo ni to jonjore odonjo ne gin ji adek mano chopo kanyo but I suspect ni moko bende nitiere mobedo mochung' kuonde mamoko to adegi to nochopo nyaka butwa. Ariyo kuom gi ne nigi bunde mag pistol negi kok gi kuomwa mondo wanind piny to an naringo madhi malal negi but process mar ringo no nawinjo ka jomoko bende lawa toka kanyo but kapok adhi distance moro mabor tawinjo mana gimoro ma omuoch e toka to gimoro chwado wiya matek talwar piny koro ka mulo tawinjo mana ka remo machwer.